Chenro mar temo manyo ringre mag apisa ariyo mag KRA manyo wachore ni ne oywer kod pi kaunti ma Kwale pod dhi nyime. Apisas go iliekore ni ne owito ngimagi bang' nyamburko mane gidho oywer kod pi mar oula mapek kaunti ma Kwale. Judith Mondi kod ler mathoth motenore gi koth mapek machwe pacho ka. Apisa ariyo mag KRA ma Migago mar arita osengo kaka Joram Maina kod David Ng'ang'a ne oriko ringo kod nyamburko ka ochomo Mombasa koa Kwale kapok ne pi oula mapek oyoro nyamburko margi e olalo mar Hamisi Lungalunga. Nyamburko no kata kamano oseyudi maonge ringre ji ariyogo. Jagoro maongerore Migago mar arita Raymond Omolo koni gisechwalo apisa man gi lony chenro ma otelie kod Kenya Coast Guard Service matemo manyo ringre ji ariyogo. Kuonde mamoko e pacho ka ahinya to gwenge manyandwat koth pod medo ywero e mwandu mathoth. E kaunti ma Wajir, koth oula oseywero skunde, kuonde thieth, miere kod chirni. Apeini bende oseywer kendo kelo ng'ikruok e weche mag wuoth. Nyaka sani, ji ma ohewo apar osewito ngimagi kaluwore kod koth oula e gwenge ma Nam Chumbi, ka e pacho kama ngima to mohewo ji 50 osewito ngimagi, kama moko buora osedari e miechegi. Bad Migago ma ochung' ne kor lwasi yango ni dweni mar 11 ema koth El Nino biro chweye mapek e pacho ka. Judith Mondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Mondi kendo Judith Mondi.